Freddy Majakomala, Jawa wayengo pile studio tokoro dipo. Tarika boro se chopo migolo e album. Dwe maraparo se chopo waromo sujamol. Ngamano yua yegetenga kidonyo sujamol. Ngamano yua yegetenga kidonyo. Tarika boro dumara par. Sujamol okne chal polo. Freddy Jakadongo golon album menyen. Album milungo ni Love. Emoyieri. Love Emoyieri. Jotumbe mane ber kanyono eno. Wan kachachaki emanjalam. Koda dola kabari. Omera. Wan kachachaki Musa Jakadala. The Joyman. Koda ka Elisha mtoto wa shule. Woche mbili. Kore ka wan gikacha gisimba luo miluongo niya Kofi Makadori kachiel gi Odongo Swag chode gi Jundo akoni ni jogo eko mane mor jebudho jogo mane mije nyewe midano ne comedian wan kacha gi Freddy Omari kore ka wan ka chande gi ngami lungu ni Apengo iluongo ni Pengo ni wuno tiato yathini jamu mangweno yathini jamu mangweno mogik ex Japan lu the donk gi mamoko mamoko ewan mokalo donjo yot mokalo VIP warwako mana gi 100 kende kore ka VVIP 1000 cash money warom rusu jamal ding